Kamano bende en lipot ma bende wabiro chiwonu e kinde mabiro kaluwore ni en lipodno maluoro okumba mar SHA kata chenrono mar thieth mar SHA, kama bende Nancy Gathungu yando wacho ni en gima ne nyiepo mar masin no notim ataro mar chik. Bende senators koro penjo ni pono notim ataro mar chik, mano nyiso ni koro Jo-Kenya onego we tiyo kode. Wabiro yudo lipodno e weche manyien mabiro. Kao kamano ji ariyo kuom Jo-Kenya adek yudo yuto margi chutho kata bathe kowuok e chenro mag pur. Kane losero mano kelo kanyakla jokanyo sekta mar pur mano bage kar dak ma Nairobi, Karen jalup jatend piny Kithure Kindiki olero ni kedo gi dhier kendo jiwo dongruok mar ochumi monywako Jo-Kenya duto oyingore kod chiro sekta mar pur kod chenro mag pur mondo konye chuogo thuolo mag tije ne tara Jo-Kenya mathoth. Kindiki olero ni gidhi nyime kod luwo okenge mosego e sekta mar neno ni lek duto mano kete chenro mar sirkal Kenya Kwanza mar bottom up economy ochopo kare. Food security to make agriculture. The country must be innovative to mitigate against the bulge of young people mainly who do not have jobs or income opportunities. These value chains are in agriculture, livestock production, the blue economies, fisheries and blue economy, as well as other primary sectors like mining. So therefore, under this second pillar of value chains, revitalization of value chains, agriculture carries like almost half in terms of where do the citizens of Kenya, when they wake up, where does their daily household income come from?